Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi okwayo sirikal mondo okas chenro mar chulo anyuola mag obila mane owito ngimagi e yor tich, ahinya to mago ma oweyo chien nyithindo matindo. Koloso e gweng' ma Kiakatolwe e ward ma Kolamunda e kinde ik mar Corporal Kennedy Mutuku Nzuve, obila mane owito ngimane Haiti, Mwangangi owacho ni arita kwe makare manitiere e pachoka en nikech obilago ma chiwore e rito piny Kenya e pachoka kod e pinje maoko. Jaod bura machon ma Machakos Town Victor Munyaka oseyo josiasa matiyo gi jonjore e ketho romo mag josiasa moko kowacho ni timbego nyalo nyuolo kweth jonjore maket kod mago mane omako mafuanda piny Haiti. Omedo ni kata obedo ni pesa ok nyal pim gi ngima ng'ato, sirikal nyaka kaw ting' mar anyuola mag obila mane otho Haiti. Hoteli yenye imelipwa kila Lipia bill in advance. No, at no time. God will have time for you. Na mambo ya hapa duniani. Alifanya